Lof. Koromo gi mago Josiaya kaloso e weche motenore kod gik ma giparo ni chando pachgi. Jodak ma Kapuoyo mayudore West Asembo Ward e kar chung' od bura mar Rarieda koro ywago ng'ikruok mar sitima e gwenge ma kono. Ne gibago ng'anyo e chiro ma Kapuoyo ka giywak ni gisebedo e mudho kuom thuolo mohingo dweche 4 nyaka ne polo go kendo ketho dag sitima mane nitiere e alworano. Giwacho ni gisetemo oro kwayo margi ne sirikal kendo limo apisi mar Kenya Power ma Bondo, to kata kamano ywakgi pok onyuolo olemo kendo koro mano gikone thiro chenro maggi mag ohala. Oh, nyinga en Roslyn Akecho Ngoro. Awuoyo kaka jakom mar chiro ma Kapuoyo. Wasebedo kod chandruok malich nikech mudho pek ma ok wanyal. Jodukni olewo gi gigi ok nyal timre e frij. Jo welding olewo ok nyal tiyo. Jo chiro mond chiro olewo. Ae chiro chon sa 12 nikech mudho. Jokuoye bende thoth. Tich ang'wen ka stima onge. Nyaka transformer nigi ni mondo gidhigo. Nikech koro onge kaka watimre. Gik moko kethre e frij. Osiptal manyo wan go ka, gik moko kethre iye te. Wakwayo MP marwa, wakwayo MCA, bukonywa. Jowadwa, jotendwa mane wayiero, MCA Mako Keyo, jaod bura Otiendo Amolo ma MP marwa, Gavana Orengo, Opiyo Wandayi manyo yudo ministry mar power. Bukonywa, bukonywa, waywak kaka wati Kapuoyo onge. Dhano chandore, ji ok nyal uso nyaka seche monego bed ni chiro rume. Arego gi sitima, pong'o chungi moke mon, mon panda ma